Njakwaram jonka mora mintiere oseromo kanyo sa chiela mamidhiambo dhiambo majaber chieng' tarik 27 dwe mar 7 higa mar 2024. Gino mara ni bedo kod odiochieng' makare machiegni e chenro mar ang'ich welo ka mokwongo e thuond weche. To gimilongo ni agreement to onge go gi jogi, coalition agreement onge go kodgi. ODM pod en kaka ne nitie en chama mar opinzani, chama mar Azimio. Ogai mar ODM Raila Odinga owacho ni gigonyo jokanyo mage ang'wen mondo kony jatend piny e sirikal mok ni ODM odonje sirikal. Ng'wech mar chuoga put moyiedhi madhi gwelo commissioners manyien mag IBC osechako kawo kore. Motelo ne chwalo nyinge magi ne karan mag od bura mamalo kod Senate. Jatend piny oyango chenro mopogore mag dongruok e odiechienge mar 2 molimo gwenge mag Kadhwadh Nam Chumbi. Nyakwaram jonka mora mintiere arwaki mar mondo miwami wechegi e yonero ma adimba ibed kodwa nyaka giko mar chenro makama. Nyinga Sharon Ong'ao, jal malokono wach nyinge Elizabeth Otieno. Piny owacho osingo mar neno ni giketo chenro mar keyo pi moromo e alwora ma Kanango e kaunti ma Kwale mondo tiek midhiero mar nok mar pi mosebedo ka sando jodak makono. Dongruogni e kind mamoko jatend piny oyango e kinde limbe mare odiochieng' ma kawuono e kaunti no ma Kwale. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. E limbe mare mar ndalo ng'wen e gwenge ma Nam Chumbi, jatend piny Kenya William Ruto kod Lange kawuono ne olimo kaunti ma Kwale mar rango gedo madhi nyime mar Industrial Park e alwora malunga. And on our suspended slab we have offices. Kane giloso kono, jatend piny Kenya osingo ni sirikande biro tieko midhiero mar nok pi e alwora ma Kwale mondo jopur oyud kaka nyalo puro kendo nyayo chiemo moromo. Hiyo maji ya Mwache, mimi nataka niwaeleze kwamba hiyo inaendelea na taratibu, tumepanga vizuri na tunataka tuhakikisha kwamba sehemu hii yenu ambayo shida yake kubwa ni moja tu peke yake, maji. Mkipata maji, mtaweza kuzalisha chakula ya kutosha, mtaweza kujisimamia, uchumi wenu utanawiri na Kenya itasonga mbele. Ruto bende olero nigiseketo mena maromo siling bilion 1.5 mar chiro teko stima e kaunti no okang' mani opuo kod jotelo ma Kwale. Najua ya kwamba pale nyuma hiyo mpango ya last mile connectivity ilikuwa imefifia. Lakini sasa nimetafuta pesa, sasa hapa Kwale tuko na shilingi 1.5 bilioni ya watu wa Kwale kuunganisha watu 20,000 wapya katika huduma ya stima. Tukushukuru kwa sababu ya mradi mkubwa kama huu, kwa sababu tuna imani ya kwamba hili wazo la kuja na sehemu kama hizi ni wazo ambalo umelifikiria ili kwamba sisi kama wananchi tuweze kupata ajira na tupate mahali ambapo mazao yetu yataweza kupata soko. Mradi huu ambao uko hapa mbele yetu ni mradi ambao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya ameuleta, ameushikililia, na leo hii mbali na kuwa tutapata Industrial Park, vijana wetu pia wamepata nafasi ya ajira. Jotelogo bende oka uthuolono Marko yorowere mag jenzi mondo mi jatend piny Kenya William Ruto thuolo mar chopo dwachgi mane gipedho e nyime ka ging'anyo. Mwanzo kwa vijana wa Kenya, nataka niwaambie kwamba sisi kama viongozi wenu tunawapenda. Rais wetu anampenda. Hivi majuzi vijana wa Kenya mumezungumza kwa kauli moja na kumpatia rais vitu ambavyo avitekeleze ili maisha ya leo na ya baadaye yawe ya manufaa na mazuri kwa Wakenya wote. Ekindino bende jatend joten migepe Musalia Mudavadi ne okwedo mokalo wach mar nyalo weyo loch mar piny Kenya e lot jolweny kowacho ni okang' makamano ok nyal biro konyo Kenya kata matin. Sisi tunataka vile katiba yetu inasema tupate viongozi wetu kwa njia ya demokrasia, tusitumie njia za mkato ama za uongo, kwa sababu
tukiwa kama Sudan ama nchi zingine ambazo zina fujo, mimi nawaambia tutakuwa na shida na itachukua miaka mingi sana ili turejee kwa hali ambayo tulioko. Kwa hivyo kama kuna matatizo kama wa Kenya, tuyazungumuze kwa njia ya kidemokrasia ya halali na tuungane na Mheshimiwa Rais, tusilete vurugu katika taifa letu. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Nyakwarom gajuang duond bura mar ODM wacho ni gigonyo kendo giweyo thuolo jokanyo maggi manowal gi jatend piny e lemo mag tend migepe mopogore opogore. Koloso e kar chung od bura ma Alego Usonga e ik mar okil Kamaloka mosenindo Evans Orwenjo. Jatend duond bura mar ODM Raila Odinga wacho ni duond bura no ogonyo jokanyo mage mane owal ni lemo mag tend migepe mopogore opogore mondo okony piny owacho e chulo chenro mage. Raila kata kamano oramo ni duond bura mar ODM pod nitiere kweth mapingo piny owacho komedo ni odhiro twak mar riwo wi oganda ma pacho ka kanyakla mana ka piny owacho biro chopo kare dwachgi. Gavana e kaunti ma Siaya James Orengo bende kwayo oganda ma pacho kae mondo chiwne ogai mar Azimio Raila Odinga luor mowinjore kaluwore kaka osebedo kokedo ne piny Kenya. Cheneno kawacho ni Ruto niya kakomi mokirot losa mari ni riembo jogika keteke mari bangi kucha wan wabiro kelo ni ji kango ka waseloso mosendikre to koni sando adwati maraka unda ketji moko nikech sirkal ok nyal bet maonge joma tiye waket mago gi kibange ne wabiro loso bangi to bange to kono ywa jowa kucha mondo donj kucha akoni ke ywa jowani ke jowi ka tich otamo ni roke yi kucha to gibebe kanyo tok ni ngo ni wan ni wakelogi wagonyogi nikech gimano bi watimo ngo wagonyogi watimo ngo agonyogi mondo gidhi kucha mondo giti kucha gi kaka chik mar ODM to gimiluongo ni agreement to onge go gi jogi coalition agreement onge go kodgi omi ODM pod en kaka ne entie en chama mar upinzani chama mar Azimio. Jagoro mar kotu Francis Atuoli odokne Raila kowacho ni Raila kod Ruto tiyo kanyakla mar kelo kwe e pacho kae. Atuoli mane wuoye boma ma Kisumo kiny makawuono wacho ni onge chieng' ma Raila biro weyo kedo ne jo Kenya. Omedo ni piny owacho owinjo mi Raila osara kuom tich mosebedo ka otimo ne jo Kenya. Bendo puoyo jotend migepe ma jatend piny oyiero kowacho ni mano e kit telo makare. If the president in his own rightful thinking and the honorable former prime minister my brother-in-law Raila Amolo Odinga, they decided to make sure that some a party from Azimio, where I was, must contribute to the stability of the country. I was not privy to it, and I was not competent, and I'm not competent to say it was wrong. But what I want Kenyans to realize is this. This freedom that you see people being appointed from the opposition, it was not brought by any other person apart from Raila Amolo Odinga. Let this country be the way it is. Give the president freedom to choose anybody he wants to be with, comfortable in the government, so long as there is stability in our country. Let's not condemn and say, oh, Raila did a big mistake, did this, and it is what he fought for. Kapo nwade weche motenre kod siasa, eni speaker marod bura maduong' Moses Wetangula opoyo kang' ma jatend piny William Ruto kaachiel gi jatend duond bura mar ODM Raila Odinga okawo mar riwo wi oganda ma pacho ka kanyakla kata bed ni gisebedo gi pogruok motenre gi weche mag siasa. Koloso e kar chung od bura ma Webuye East mantiere e kaunti ma Bungoma, Wetangula koten gi seneta ma Bungoma Wafula Wakoli kaachiel gi jod bura ma Webuye East okwedo jogo eko mosebedo ka seyo welo mag jotend migepe mane owal kowuok e duond bura mar ODM. Wetangula okwayo jotend migepe machon mane ok owal ni lemo moramora mondo sir welo manyien mane jatend piny Kenya otimo.
Komachielo jod bura mawuok e gwenge mag imbo mar piny Kenya kotelnegi gi jaod bura ma Sirisia John Waluke bendo seyo kweth moro mawuok ma bendo sibedo kanyayo gwandruok e kweth mar Azimio. Chama chake cha ODM wakubali ya kwamba Kenya is bigger than individuals. Kukubali ya kwamba together we can build a better Kenya. Kukubali ya kwamba in this country, in the government, there is room for everybody. Ndio sasa wameleta watu pamoja. Na sisi tunashukuru kwa sababu this is the only way we can heal our country. Na tunaomba tuombe kabisa Mwenyezi Mungu atusaidie wale wakorofi ambao hawataki umoja wa nchi, wale mahasidi ambao hawataki kuona Wakenya wakiungana, waweze kubadilika ili wajoin hii msafara ya kuunganisha nchi. Kuna watu niliona juzi Sarena, wabunge wengine na senators wakicomplain mambo ya Raila kuleta umoja ya kitaifa kama hii ambaye amefanya na Rais William Ruto. Nataka kusema hiyo vitu ikome. Jokanyo magodi mantiere kar chung'od bura mabuda langi e county mabusia koro dwaro mondo jatend piny William Ruto kaachiel gi jatend duond bura mar ODM Raila Odinga mondo chiw thuolo mar jatend kweth jod bura manok e od bura maduong' mapachoka ne jod bura mabuda langi Rafael Wanjala. Bang' thuolo makamano dong' nono bang' jod bura ma Ugunja Opiyo Wandayi ne owal kaka jatend migawo mar teko e pachokae. Kagiloso e apis duond bura mar ODM mantiere Bunyala, jokanyogo wacho ni okang' ma jatend piny okawo mar gwelo moko kuom jokanyo mag ODM e lemo mopogore opogore en ranyisi ni odwaro riwo wi oganda kanyakla. Gimedo ni jod bura mabuda langi Rafael Wanjala osebedo ka kedo ne duond bura mar ODM mar lando humb duond bura no e gwenge mag imbo mar piny Kenya. Kendo koro owinjore omiye lemo mar telo ne kweth jod bura manok e od bura maduong' mapachokae. Mdogo tunaona mbunge wetu Rafael Bita Sauti Wanjala amekuwa mbunge mwaminifu sana kwa chama cha ODM. Hata we mwenyewe mahali uko unajua hii kiti ipatiwe mbunge wetu Rafael Bita Sauti Wanjala. Kenya mzima katika ODM sisi Busia ndio watu wa namba moja, sisi ndio namba 1. Sasa sisi Busia hatuwezi baki bure. Tunasema baba na ODM yote pamoja, kiti ya party leader tunaitaka ije Busia. Nyakwar mgajwanga jatend riwruok mar kinde mapachoka LSK Faith Odhiambo onyiso jatend piny William Ruto mondo ochop singo mare mar chulo anyuola manowito joggi kata mna mago eko mabende yodo hinyruok e lweto obila e kinde ng'anyo mago mag kwedo chik mano mar omenda. Ka otwa kod jofwamb weche e kinde romo mar tiyo gi lony manyasani e kelo lokruok buore Nairobi, Faith nolero ni moko kuom anyuola manowito joggi pod kalo bidhiero mapek mar solo pesa mar dhi iko joggi. Kata doko ni Ruto ne osingo mar miyo gi chudo jumbe 2 mokalo. Bendo se jatend jomin weche mano Renson Igonga kuom bolo lwete ni ok onyal mako bura e doho ne obila majendeke mano chilo rowere kod magina e kinde ng'anyo kaluwore ni gionge neno moromo. Ka onyise mondo oti kod teko mar chik momiye e choko neno mar tero obilago e doho. The reason why he does not have those statements is because they have not facilitated an environment that people can actually report. And most importantly as well is that the head of state spoke in his last speech saying the way they will support these families, ensure they get compensation. Most of these families, apart from those who even have lost their loved ones, some who have been injured are still struggling. We're seeing people holding harambes to bury their dead. We're seeing people holding harambes to be able to treat their loved ones that were injured because of police brutality. Let us actually see tangible action. Let us see the head of state coming out and setting, even if it's a kitty, or how will they ensure that they'll compensate most of these victims, because the reality is the current environment and the consistent conduct of the National Police Service to use excessive force
and the issue of the continued disappearances does not give people confidence in the National Police Service. We need to see the Director of DCI ensuring that he carries out proper investigations to ensure Kenyans that they're actually serious. He has an independent constitutional office and he cannot come and tell the people of Kenya that he's helpless. He should rack his brains and find solutions. How does he support these families to ensure that their statements can be taken, to also press the Director of DCI to ensure that they carry out proper investigations, that if some of these families need witness protection, that they ensure that the same is offered, so that if they are serious about actually investigating and prosecuting some of these cases. We've been able to reach out to IPOA as the Law Society of Kenya. In some instances, families that are too scared, LSK will accompany them, or we can ask them to a comfortable place where they feel. We invite IPOA and LSK goes there as well. Kopogre gi mano ni rowere masiro duond bura mar UDA onyiso mor gi kod okang' ma sirikal okawo mar golo jokanya ng'wen mag ODM kaka jotend migepe. Kana giloso ne giyango ni gin koro gidwaro mana kwe ka gikwani oganda mawuok Nyanza owuog oko mondo oungo sirikal lwedo. E kindeno kana gidhi nyime kod loso kane achiel kuom gi siemo moko kuom jokanyo mago mag ODM mapingo gwelo mano mar jowetegi. Kadiemo wang' nyakor mga juanga rowere masiro duond od bura mar ODM ne ochopo ma orocho twak makamano. Mokwongo wadago ne rais marwa erokamano maduong' President William Ruto kuom winjo ojende manyocha wuok oko modhi e ndara ni gidwaro lokruok. President notimo gigo te ma gidwaro. Sani koro wan gi kwe, onge koko mora mora, ng'anyo mora mora be koro kwadwar kaka yudhe ma Kisumu County. Wagone president, kendo president wan wakwayi ni anytime inyalo biro kata ninde oda kata state house ma Kisumu karka waonge kod gi problem. You are the best. Wan gima wakwayo jowa kendo gima wakwayo jendewa ma town wa Kisumu ka gi alwora ma Nyanza. Eni wasiruru president wanywake uru lwedo mondo tich maber motimo e manifesto ne mar bottom up economic transformation agenda no wariw lwedo. Sana kwayo mana joma dibeni nigi paro marach maneno ne president pod rach mondo we paro no mondo mi president thuolo odhi mbele gi tich. Wan kaka sani Kondele ka wamor waneno ka piny okwe, piny ok nyal dongre ka ji gore, piny okwe ne kaka Kondele move ji tiyo watimo ohala. Weuru kiko wache gini kech sirikal makawuone mitiyogo makiny wakia gi makiny ne biye. Ana kwayo joluo wa waberuru gi muolo wadog kuru mos mondo wati. Duol mochung' ne tayo chenro mago mag duond buche e od bura mano mong'ere kaka PPLC ochalo nyinge adek ne od bura mar bedo jokanyo e aput moyiedhi madhi gwelo commissioners manyien mag duol mochung' ne yiere pachoka IEBC. Riwruok mar jogo kwan ISPAC bende ochalo nyinga achiel motelo ne chieng' tich ariyo mano mar juma manyien odiochieng' mogik mar chwalo nyinge jokanyo mar aputno. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino Kolonwa, duol mochung' ne tayo chenro mag od bura PSC, riwruok mar okinde LSK kod ute lamo bende geno mar chwalo jochung' mag-gi motelo ne chieng' tich ariyo mar juma manyien. Ng'wech mar chuogo aput moyiedhi madhi gwelo commissioners manyien mag IEBC osechako mako mach. Motelo ne chieng' tich ariyo juma manyien, odiochieng' mogik mar chwalo nyinge jokanyo mar aputno, kidienje mopogore opogore ne rikni mar tero nyinge magi ne karan mar od bura kod mano mar Senate. Kaluwore gi chik manyien mar yiero mar 2024 mane oketie kogno kod jatend piny William Ruto tarik 8 dwe mar 7 higani e kar romo maduong' mar KICC, aput makamano dhi bedo kod jokanyo 9. IEBC remains a cornerstone of our democracy, responsible for overseeing regular elections at various levels, and on the overall ensuring that our electoral cycle is managed transparently and administered in an impartial, neutral, efficient, accurate, and accountable manner. Komiti matayo chenro mag duond buche od bura PPLC dhi chwalo nyinge adek mowuok e duond bura manie piny owacho, duond bura makwedo sirikal kod ng'ato achiel mawuok e duond bura ma onge kod jaod bura. Riwruok mar okinde pacho kae LSK kaachiel gi riwruok mar jogo kwan ISPAC biro chwalo nying achiel moro ka moro. Kaka yo mar keto chenro makamano e lweto Bong'o Nyakalaga,
riwruok mar ute lamo pacho kae ibiro chung'ne kod jokanyo ariyo. Motelo ne chieng' tich ariyo juma manyien, duol mochung'ne tayo duond buche e od bura PPLC ochwalo nyinge jokanyo adek magi ne karan mar od bura. Nyinge PPLC gin Evans Misati madhi chung' e lo duond buche maonge kod jo od bura, Nicodemus Bore madhi telo ne kweth jo od bura mathoth, kaachiel kod Augustus Muli madhi telo ne kweth jo od bura manok. E komachielo, riwruok mar jogo kwane pacho kae Ice Park to idhi telne kod FCPA Andrew Tanui Kipkoech. Duol mochung'ne chenro mag od bura PSC bende ochwalo nyinge ariyo ne spika mar od bura Moses Wetangula kaluwore kod jatend kweth jo od bura manok Opiyo Wandayi. Nyinge mag PSC igeno ni biro lando ayanga kod Wetangula chieng' wuok tich juma manyien e kinde mar riwruok mar okinde LSK to pod opando nying jachung' margi. Bang' chamo muma, ting' maduong' mochomo aputno en miyo piny Kenya Commissioners manyien majoratiro mag IEBC. Bang' tieko goyo kogno joma biro oro kwayo margi mar bedo Commissioners manyien mag IEBC, aputno biro chwalo nyinge makamago ne od bura mondo jo od bura opuodh. Poni jo od bura opuodho nyinge makamago, ibiro chwalo negi ne jatend piny mondo ogwelgi ayanga. IEBC ne odong' maonge kod Commissioners e chak dwe mar achiel higani bang' jakom machon Wafula Chebukati kod Commissioners Professor Abdi Gulie kod Boya Mulu thuolo margi mar apisi rumo. Commissioners moko ka Juliana Cherera, Justus Nyang'aya kod Francis Wanderi to ne ogwe tao bang' ka ochung' mopogore kod Wafula Chebukati e wi duoko mar tend piny. Irene Masito ne oriembe tich bang' aput moyedhi maneno notimbene e kinde yiero mar 2022 yude kod ketho. Commissioners manyien mag IEBC dhi goro kiewo mag gwenge mapacho kae makinde magine okalo dwe mar adek higani, kaachiel kod bago yiero madundo e kar chung' od bura ma Banisa kod wards 7 mane odong' maonge kod jotelo magi e chak higani. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kopogre gi mano, ni jotend rawere mago ma mbalariany kaachiel kod jod bura mar rawere ogolo kenge mabiro konyo piny owacho e kedo kod midhiero mosebedo kaneno e pacho kae. E romo mana gi bago e kar tiegruok mar Kenya School of Government, gigolo kengego kamoting'o kedo kod mibadhi, ndiko rawere tije kod keto arita ne jogo magolo maleng' mar mibadhi. Jod bura ma Manyata Mukunji John Mwaniki mabende en jakom jod bura mar rawere e od bura kod nyawadgi ma Senate Hezana Lemalitian ne oyango ni rawere nyaka kedne yudo kombe mag siasa mapachoka, kendo piny owacho nyaka neni ochoko pach rawere e okenge duto mago ma piny owacho tayo. Last issue we talked about the first remedy was we ensure that the bodies that are responsible for accountability, whether it's ESCC, whether it's Office of the Auditor General, whether it's the IPOA, NCIC, Public Audit Committee, National Assembly at the Senate, all different committees thereof, ODPP must be independent. I think it has been a very dark point on this platform today. I won't belabor them. The problem with our country is in the mindset. Because I love one suggestion that we scrap off the campaign fees, the handouts during campaign, yeah? Have you ever seen anybody dishing out money in the US, in the American politics? In the US politics, no. In a lot of established democracies, globally, even the West, we have never seen. In fact, we saw somebody in France, leaving his seat and going home on a bike. In the UK, the same thing. Rudi kwenu vile ulikuja. Because a leadership is not an opportunity for self-enrichment. I also agree 100% with all of you that I also put my name and my affirmation that I agree with all of those recommendations that have been given by all of you. But let me say that it is the start of the journey. We cannot just speak in a room, then leave. We need to have actions, we need to have steps.
Nyakorom Gajwang dakika 22 tok saa achiel mamidhiambo gi kanyo bende hemodhika godo yuo marwa mokwongo. Parni chenro makama kopogre gi wang jowi nyalo luwe achiel kachiel kokale mbui magwa mago mag Uganda. Parni mbui mar Facebook, mano mar X kanyakala kod mano mar YouTube. Yudowa gi nyinga mano mar Ramogi TV. Tudri koda mbui maga Nyakorom Gajwang yuda gi nyinga mano mar Sharon Ongao. Kapoko ko yu mati Nyakorom Gajwang. Asama ne moko kuomote misebedo kioro chakre no chak chenro marang'ich welo. Boniface Oduor iwacho ni Ramogi TV ler kintiere gwenge mago mag Ruiru. Lame Komedo iwacho ni wantiere kanyakla kintiere Migori Oyani Masai. Lame Komedo hinbed wacho ni podikete mane chenro mano marang'ich welo. Robert Eve Ochola iwacho ni Ramogi TV ler ka intiere Nakuru kende mor gi weche manyien kaka donjono. Ouma Omindi Ramogi TV ler kintiere Zimmerman. Peter Gala inipenjo kanyo ni campaign makamagi bro bedo karumo karango. Moses Okumi imbeda ni note mari Peter Gala iwacho imbeda ni note mari kanyakla kod Cornel Odhiambo iwacho ni hineno Ramogi TV kintiere Kipsangwe. Nyakorom Gajwang yino mar mon mwako yo matin bang yueyo podwa ikoni mathoth e chenro mano mar weche manyien mago magang'ich welo. Kikidhi mabora. If you're flashing I am here and I am not calling back, it is because I am a runner and I ran out of airtime. New on View Sasa, Jalis Lekong. Due to public command, I come to real life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Now I jump into conclusions. Enjoy these hilarious and entertaining stories of Jalis Lekong. Yani, ikitikwa makuna. Exclusively on View Sasa. Thank you very much. Karibu tena, asante sana. Baba shuka leo. Nyasai ber kendo romo adenda. Wagweli mundi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo erit chunyi. Paro mora mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore sa 12 okinyi. Mane Ramogi TV. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition, nothing like Supreme Court. Oliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj tuak mago Ratil piny. One was a in opposition. One was in opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adoni penja bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nusu tieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kick by. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo.
chiroma kiti pando chira gini dwa cha kundeti mos okelo ni ahonda dil majony luweche mag luo mopogore opogore moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala koro telo gile to gi gweno 111 luchenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Nyakorom gajuanga machiegni dakika 28 tok saa 1 mamidhiambo machiegni wadhi nyime gi chenro marang'ich welo. Rogers Olomagudha, mung'ere gi nying mar puoch kod paka ka Nairobi Badman, osebedo ka mako dho oganda nono kaluwore gi hera mare ne winy. Olo mosebedo ka wuotho gi winy ariyo kido mar otenga e wiye gi goke buore Nairobi. Osebedo ka wicho wi oganda ka penjo mathoth oganda jabedo godo. En gimomiyo oluorore gi otenga makamago e chuny boma ma Nairobi. Maisigande. Rogers Olomagudha, manyaka sani odak e genga paya ma Nairobi, wacho ni ne odongo e kaunti ma Nakuru. Komedo ni nyingo lo ne en nying kwargi mane ochake gi mingi, mane ni Nyaugenya. Rogers wacho ni ohero bero aluora kaachiel gi reso winy. Nilipata hizi birds zikiwa stranded. Ile design zilikuwa abandoned, hazina food. So nikakuwa na ile tu heart. Tebu let me try to rescue them. Hapo na hapo nikazipea food. Tukakuwa na bond, zikakuwa pets zama. Rogers mosereso winy ariyo nyaka sani. Wacho ni winyo mokwongo ne oreso higni ariyo mokalo. Ka winyo mar ariyo ne oreso kinde thuolo mar dweche 5 mokalo. Winy makamago bendo miyo nying. Pet lazima ikuwe na jina. So nikaamua hii kwa Johnson. Ukiangalia hii ndo ya kujidistinguish hii ni kubwa. Iko 2 years, so nimekana hii longer than this na hii kuliko hii. So unapata kuzidifferentiate ni rahisi sana. Johnson tulipatana na 2022 ilikuwa hivyo. So nikai adopt iko na 2 years. So niliadopt true lakini sikuwa natembea nao. So since January ndo nilitoa. Hii na iko na 5 months ndo yangu. Inaitwa Jamie. So pia hii nilirescue tau. Unajua mimi hushinda tau. So ile design tu ndege inaweza anguka kutoka kwa nest. So unajua hizi zinaishi gifa huko juu. So kuzirudisha itakuwa ngumu. So hapo nikaona kuliko zidae chani save life zao. Osebedo kuwuotho gi winy makamago e chuny boma ma Nairobi. Kochopo midhiambo, Rogers wacho ni otero winy makamago nindo. Kiwa na mimi ziko safe. Sasa unaka Johnson inapenda maua. So place zo ulala ni kwa nest. Si ulala place inaitwa hapo nini Tomboya. So kuna miti hapo within. So zi ulala kwa miti alafu mimi nalala tu hapo down. So kifika asubuhi zina calm down, tunaendelea na safari. Inyalo penjori ni kinde thuolo mowuotho gi winy makamagi. Winy bende yudo thuolo mar chiemo. Rogers lero kit chiemo ma winy makamagi ohero. Mili yao ni nyama, lakini nimezifunza kukula at least some meals. Zinakula smoky, zinakula any kind of meat. Fruits pia, zinakula melon. Kwanza Johnson inapenda melon. Johnson inapenda melon. Inakula fruits. Yani hii ndio imezoea chakula zote variety, lakini hii nyingine ijazoea sana. Katabed ni ohero winy. Rogers lero ni osebedo koyuda chiedh nade makoni kod kocha. Chutho to ne yawa maparo ni wuotho ne gi winy en kit juok. Wuotho gi winy makamago e nyamburko mating'o jowuoth bendo medo ni en ting'. Haina anything kudu na uchawi. Nisikia masijui nikipiro nasikia enjajuok kama sema lakini si uchawi. Ni ile tu design kama Adam alikana wanyama. Si ni kitu tu iko kwa life ya binadamu. God mwenyewe ndo alipeana authority. Sometimes nikitravel kuna changamoto mob. Unapata kuna design unaweza enda kuingia kwa gari, watu wakwe na ile uoga. So unapata wengine wanakukubalia kuingia nao. Ama saa zingine huwa nabeba box. So naziseti kwa box, nikifika destination natoa. Kwayo mare makende ni Uganda mapacho kai.
en mondo sire kaka onyalo dhi nyime gi pidho winyogi. Wera ni en odak e genga paya kendo onge tich. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Ne korongo jong mano kanyo siganda Rogers Oloo Magudha iwinjo kanyo ni wuothone gi otenga ariyo makamago oken kit juok. Owacho ni en ohero mana winy. Kopogore gi mano, piny owacho singo mar biro chulo jopur mane oula ne oyuero puothegi kod chambgi e puothe. Kinde koth mapek mane buorore nikech midhiero mar lokruok e futo mar kor lwasi. E kinde thuolo mar dwe mar 4 nyaka dwe mar 6. Okang' makama biro neno ni jopur duto makwan gi hao 10,000 mane chambgi kod jamni mekgi ne pio yuero modok e lum oyudo sir mago omenda kod kothe mondo konygi e chako kendo pith kod pur e tielo manyien. Kende wi mano, giango ni gin kod chenro mar biro keto kenge mowinjore manyalo konyo e kedo kod midhiero mar oula e yo mochwere mondo oganda modak kuonde ma oula ohero yuero. Kinde mag koth mapek osebedo ka goyo mar mondo mi oyud fuong'ruok. You know that we have an insurance policy, crop insurance policy, which we are pursuing to see how best we can utilize that policy. At the same time, the government has also come up with a program to really compensate those farmers, especially by providing them with seedlings and also restocking their yard when it comes to livestock. So as we talk now, most of the farmers who are affected were immediately supported, and because climate or weather doesn't wait, so we are able to move with speed. But we still have some few cases of some areas whereby they were totally destroyed, especially matters to do with irrigation, and reticulation systems were swept away, especially in Pekera. We have Kenya Seed who were affected. 2,000 acres of maize seeds were swept away, and they are trying to come up with a way of meeting that challenge, so that we can have enough quality seeds for the next season. Kopogore gi manya kwa mgojwanga mi weche matimre county ma Migori. Piny owacho kokalo kuom bad migao mochung' ne dongruok mag ohendni matindo mong'ere kaka Micro Small and Media Enterprise Development ochako chenro mar chiwo kony mar omenda kaachiel kod chiro ne jopur e kar pur ma Lower Kuja Irrigation Scheme mantiere e sub county mano Manyatike. Maeno oyanga kod jagoro maduong' e bad migao mar piny owacho ma ochung' ne dongruok mag ohendni matindo mong'ere kaka Susan Auma e kinde limbe mare e kar pur mano ma Lower Kuja Irrigation Scheme. Kar pur no malo Akuja Irrigation Scheme e subkono Manyatike malachne romo ekas 10,000 magido mane ochakore higa mar 2012 osebedo kar geno mathoth ne oganda e kaunti ma Migori. Lek maduong' momiyo ne ochak kar pur ni en mondo koro kony e tieko nok mar chiemo e kaunti ma Migori kaachiel kod Kenya mangima. Kata kamano lek ni koro pok ochopo nikech midhieche mathoth. Jopur e kaunti ma Migori osebedo ka ywak ni onge mar chiro makare ne ochele magipuro kaachiel kod kodhi mamoko kaachiel kod onge mar omenda maginyalo tiyo godo e puro ostiro lek margi mar golo chiemo moromo. Achiel kuom gik ma osebedo ka chando jopur masewuoye mokwongo en yudo pesa ma japur nyalo purogo. Jopurwa ma Lower Kuja gin jogweng' ma pod nok obedo gi pesa mang'eny, to kendo lo en lope to pur tame nikech onge pesa. Ajenda mar sirkal maduong' en mondo gikony jowa man piny, and wasebedo gi shida gi mar jopur kaka ginyalo yudo hola. Nyaka sani nitie jopur mathoth ma pod okwamo kod chele gunde mathoth mane gikayo dweche 3 mokalo nikech onge mar chiro malong'o. Sama kama michele nyuma puro mang'eny, to michele okwamo kod udi mana nikech pesa ma wang'iewo gigo kata watergi kuonde midwarogi onge. Kata kamano geno chako duogo ne jopur kaure kod limbe mar jagoro maduong' e bad migao no mar piny owacho ma ocho dongruok mag ohendni matindo ma ong'ere kaka Micro Small and Medium Enterprise Development Susan Auma mong'eni e kar pur no. We can be able to turn around the economy of this particular area. We can make sure that we also get reduce the poverty levels here. But we want to make use of this particular opportunity to turn around the livelihood of our people. Out of the 2,500, about 500 of those farmers have actually received seed from our input access program of the county government, but that is not enough. Auma wacho ni piny owacho kawo kalo kuom bad migepe mag piny owacho ma oting'o Uwezo Fund,
Kenya Industrial Estate kod mamoko dhi chiwo hola ne jopur kaachiel kod konyogi e yudo chiro mar ochele kod kothe mamoko. And my agencies are here. We have Micro Small Enterprise Authority here, which will support them with capacity building and creating necessary linkages to the market. We are here with the Uwezo Fund that will do the primary mobilization and give them seed capital. Ne ojiwo jopur mondo koro bede ruoge mag saga mondo giyudi kony mayot ka owuok kuom piny owacho. Wach ni bende ne osir kod manager mar kar purno Malo Acquisition Scheme Isaac Munga. Me jopur yud gigi nyaka gibede riwruok kaka groups, kaka cooperatives, kata machalo kaka revolving fund eka ginyalo yudo gigi. I have directed my agencies that beginning next week they now need to move to the ground and start meeting the farmers and organizing demo. Eseche ma jopur geno yudo hola ka owuok kuom piny owacho, gombo margi en ni mondo piny owacho one ni kuonde koro pok ochake pur nikech pi koro pok ochopo e kar pur ni koro tere pi duto. The government of Kenya, the national government, through the National Irrigation Authority, Nilo Akuja no winjo by 5 years ago. Kanomiye 5 billion. To sani pesa mose Milo Akuja thin. Omiolo Akuja poko bedo expanded. Nyaka sani maromo mana ekas 4,500 kende kum ekas 19,000 ema pur dhi nyime e kar pur ni Malo Akuja. George Juma, Ramogi TV, Migori. Musi FM ma en achiel kuom tesende mag radio e kambi mar Royal Media Services malendo gi dhokamba obago nyasi mar iki 19 nyaka nochak tiyo. Nyasi no ne obagi e county ma Machakos kendo kelo kanyakla jolendo kod johera mag radio no mawuok e gwenge mopogore opogore. Kano lose nyasi no jalup governor e county ma Machakos Moses Mwangangi opoyo radio no koyango ne okonyo e oro puonj mor kod weche manyien ne jowinjo mage. Jothumbe kamoting'o Kithungo Raha kod mamoko ne omiyo ji nyiero kata mna mor e nyasi makamano. Tumesema tutajumuika na nyinyi, tuko na nyinyi na tutaendelea kushirikiana na hiki kisasa chetu cha Musi FM. Tunawaamini, tunawapenda na tutaendelea kuwa pamoja na wao. Sisi kama Matongolo tuko na furaha tele. Manake Musi amekuwa kitupa taarifa yenye iko na maarifa na tunashukuru sana. Tunaomba Mungu azidi kuwabariki. Siku ya leo Musi FM tumeadhimisha miaka 19 na tumesherehekea kwa sherehe kubwa sana ya Musi Night mjini Machakos na tumefurahia sana. Mashabiki wamejitokeza kwa wingi, tunawashukuru sana kwa kutushika mkono na tunawaomba wazidi kutushika mkono na kusikiza Musi FM. Sarpanch Kulwat Kaur speaking in ngano. Kae iniweyo gi Sarabjit Singil. Anagocho ni mondo anyise dokero nyathini ma meher Kaul Dillon. Chieng ma meher bro chako paro gimoro amora ma wiyo sewilgo. Ung'e ni chieng no ekubro bedo mondo yowuot dalane. Opakuru Yesu. Nyinga en Maureen Benson. Mondo mi yud wer mar Sibor maka yuda ni kaka skiza timu mari di star aboro auchiel nono star ang'wen achiel ochiko hash. Oparie ni Ramogi TV en ot mar jower duto te. Amen. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa.
oyundi no ne ni en winyo mayot sama no dhi chiemo ng'ama ok ohero tich matek koro nyako ringi kodhi chiemo ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo nya Honda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuon gi watere wadhi gone dala. Koro telo gi le to gi gweno. 111 Luchenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Nyakor mgajong machiegni meso mar weche tuke. Otieno mar tich abich nyasi mar Yawayanga tuke mag Olympic mahigani. Nyosaso boma ma Paris. Maromo jotugo 10,000 oyuore tuke makamago ka jomiel maloyo 3,000 nyomiyo oganda mor. Tim mar Kenya mar Olympic en achiel kuom mago manyoyuore nyasi mar Yawayanga tukego. Kamano koro nyiso chakruok ayanga mar tuke mag Olympic